kanisni mopogore opogore mondo gichale kod joma gidhi dogo Nyakwar Magajwang'. Kamoro ng'ato jaro to chieng'o no ro tere e adwen nyako nende ka ng'ama ja adwen sura giwes yore mag manyo kura Nyakwar Magajwang'. Wabro kawo yweyo matin Nyakwar Magajwang', to kapok kawo yweyo adwana chake gi Jay Bonyo. Iwinjo kanyo kaka jopiny masanje makawo gi wuoyo, waduogo wabro miyo thuolo, wageno mar miyo ng'ato ka ng'ato thuolo. To gimana asika penjora, giseyango ni gin gi teko, to be gisetiyo kod teko ma gin gono maber king'iyo kaka giwuoyo? VOJ Bishop utieko wach. Owacho kido mar jasiasa. To kendo chako wacho ni japiny en sibuor. To ka in sibuor, ang'o miwe igolo koki kiseketo ng'ate ofis? Kendo wacho weche moko ma beyo kabisa ni dhier kod kia. Dhier kod kia. Kako oganda Luo nyaka wapenjre ni to bende wadhier koso wamewo? Ok apar ni wadhier. Telo marach emomiyo wadhier. Kako oganda Luo bende wakia. Igeni VOJ katiba manyien ni 2010 kobiro ken apani ne pod tin. Ne watimo coverage. Natiyo od fwambo moro pachuka. To ng'eny jaluo neko ni katiba osesomnegi gin gidhi go yes. Ni gin katiba no mosenindo Raila Amolo Odinga osesomo mowacho ni ber, gin gidhi timo ang'owa? Gidhi go yes. 2010. To kipenje ni okay, to chapter mara 6 wacho nang'o? To